Ochopo sama wadwa winjo wach Nyasaye to kendo kawuono wan gi Sister Alice madwa miyowa sermon okinyi sabato malerni. Biuru machiegni wawinjane wach Nyasaye. Arwakou nyikwa Ramogi kuom yudo thuolo odiochieng' ma kawuono ni mondo mi warom kendo wawinj wach Nyasaye kanyakla. Gi nyinga en Alice Ondigo, ae kanisa madala mar Ibware, Anyar, Ramogi Migori, kumoro ni kona Kogwang', to okenda e dala mar Gwasi, e kanisa mar God Bura, e bwo Pastor Oyier, to e Nairobi ka aleme kanisa mar Makongeni, aleme kanisa mar Mbotela e bwo Makongeni District, e bwo Pastor Donvin Ogoti. Walem. Erokamano Nyasachwa kuom yie mondo miwa wayudre sama chalo kama Ruodha. E sama chalo kama wadwa winjo wach ni Yesu Wuod Nyasaye, wakwayi ni madi lor kendo yore malaika magi otim kodwa kambi mondo gigo ma wadwa wacho kel konyruok e kit ngimawa. Bede kodwa kwachako nyaka ang' watieki nikech wasaye nying Ruoth Yesu. Amen. Erokamano jawinjowa ma kawuono, to wach maduong' mwadwa wuoyo kuome, thuon wach ma kawuono penjowa niya, bende nitiere kwe e hembi kata bende nitiere kwe e odi? Omiyo wadwa somo buk moro mayudore ma buk mar Ayub 5:24 mawacho niya, in idag e hembi gi kwe, kendo ka irango rombi to iniyud ka onge moro molal. Wachni jatich Nyasaye owuok e buk mar Ayub. Ayub nobedo ng'at Nyasaye kendo maonge mbala. To Satan noneno ni ber mondo mi odhi otem Ayubu. Kendo Ayubu obedo matuo. Komondi okuongo wito nyithindo. Owito gik moko duto mane en godo. Asto bang'e koro tuo odonjo kuom Ayubu. Omiyo ka Ayubu tuo, to nitiere osiepege mowinjo wach, osiepene adek. To ka giwinjo wach giwacho ni kawuono nyaka wawuogi mwadhi wane Ayubu osiepwa. To kane gidhi ma gichopo ir Ayub, kane ginene gichien, gineno ka Ayubu tuo, kendo ne gibet gi kuyo malit, giwirore gi buru e wigi, kendo ka gichopo to gibet piny, onge wuoyo bang' ndalo adek. Omiyo Elfaz koro wacho ne Ayubu, ka Ayubu osewuoyo mosekuong'o odiochieng' manonyuole, Elfaz wacho ne Ayubu niya, inidag e hembi gi kwe, kendo ka irango rombi to iniyud ka onge moro. Ni inidag e hembi gi kwe, kendo ka irango rombi to niyud ka onge moro molal. Nikech ong'eyo ni ng'at mantiere jaratiro e bwo Ruoth Nyasaye ni okano kale chandruok. Omiyo mae gima ema osiep Ayubu ni wacho. To we akonie ni Ayubu kwe onge e ode, omiyo bedo gi lit mang'eny. To e muma kanyo pod wantiere gi jatich Nyasaye moro miluongo ni Elkana. Elkana onge kwe onge ode, nikech en gi mon ariyo. To miyo achiel miluongo ni Ana osebedo gi ich malit, gi chuny malit, koneno ka gik moko timore ni en ok ogwedhe gi nyathi. Omiyo Ana ywak, to ng'eyo gimoro achiel ni gima donyalo timo en ni mondo dhi e hekalu mar Nyasaye, ni ong'eyo ni hekalu mar Nyasaye no ema konyruok ae. Omiyo abiro koni jatich Nyasaye ma kawuono ni wawuogi kendo wadhi e hekalu mar Nyasaye, ni kuom Nyasaye ema konyruok ae, kuom Nyasaye ema kwe ae. Omiyo piny mangima temo ka girango koni gi koni ni mondo giyud kwe, to onge kwe ma ginyalo yudo. Gitemo ka ging'iyo ni wadhi wayud kwe, omiyo giluongo joocho makende mondo obi okelnegi kwe, ni to onge kwe ma ginyalo yudo. To abiro koni jatich Nyasaye ma winjo wach ni kawuono, ni kwe yudore mana kuom Ruoth Nyasaye. Amen. Nyasaye ma wuon kwe. Omiyo ka Elkana nigi shida kamae, en gi chandruok, koneno ka jaode winjo matek, to kone ni donge aber maloyo chu 10. Magi nok mor Ana. Ana ne en gi chuny malit, kong'iyo ni gigi endi, gik moko te an godo,
tere kuma dayude nyathi. Omiyo kochopo e hekalu mar Nyasaye to wuoyo gi Nyasaye, to Nyasaye nochopo, kendo ka nodhi ni Ruoth Nyasaye norese. Uwacho nang'o? Amen. Mane momiyo abiro koni, kendo abiro penji, ni be nitiere kwe e hembi? Kisomo buk mar Johana 16:33 to wacho niya, ni Nyasaye, Yesu ne nitiere kod jopuonjrene. Omiyo ka ne en kod jopuonjrene, to konogi ni ang'eyo ni e piny niendi to ubiro neno chandruok. Ni to jogo mogeno kuom Ruoth Nyasaye, to ubiro bet e chandruok, to ubiro bedo modhil kuom Nyasaye. Ma kata kokale chandruok machal nade, to onge gino manyalo buogou. Hema mar ng'ato e ndalo machon ne nyiso ngima ma ng'ato odago kaka jakristo. Kendo dala modak e bwo Ruoth Nyasaye, e bwo teko mar Ruoth Nyasaye, yudo mana gweth kendo kwe. Kawuono Ruoth Nyasaye penjowa jokristo. Kawuono Ruoth Nyasaye penji in miwinjo wachni kawuono, ni bende nitiere kwe e hembi? Bende nitiere kwe e hodi? Ruoth Nyasaye ok penjwa ka bende nitie chiemo e odwa. Ok openjwa ka bende wasomo mwakalo tong' e odwa. Ok openjwa ni nitiere mwandu ma wan godo chalo nade. To gima openjo kawuono, ni bende nitiere kwe e hembi? Kwe ok ne nyalo yudore kumoro amora. Kata sani kwe ok yudre kumoro amora. To yudore mana kuom jogo matimo dwach Ruoth Nyasaye. Omiyo kisomo Luk, kitabu mar Luk, to wacho gimoro. Luk 10:5-6. Owacho niya, ot ahota mudonjoe, to wachuru ni kwe obed e odni. To ka ng'ato nitiere kanyo e ot kanyo mohero kwe, ni to kwe nodong' e odno. To ka onge ng'at mohero kwe, to kwe mugwedhogo odno ni nodognu. Matiere ni Ruoth Nyasaye paronwa ni kata utewa mwadake onego bed ni kwe nitiere. Jatich Nyasaye nyaka waher kwe mondo omi kwe Kristo ochiw oti tich mowinjore e kit ngimawa. Kisomo buk mar Isaya 32, owacho niya, kamano joga nobed e piny mokwe, ka gidagi mor maonge koko. Ruoth Nyasaye ne dwaro niya, ka nochweyo dhano mokete wang' pinyni, ni to mondo wabed gi kwe, kendo wadag gi kwe. Ni to kwadag gi kwe, ni to wabiro bedo gi mor. Emomiyo jawer moro owacho ni geno kuom Kristo ni kelonwa mor. Geno kuom Kristo kelonwa mor ka wantiere wang' pinyni. Ni jogo mogeno kuom Ruoth Nyasaye ni gibiro bedo gi mor. Kendo ka giwuotho e wang' pinyni, to gibiro yudo ka gin gi mor moilo. Nyathi Nyasaye, bende ineno ka nitiere gino matami neno wang' Nyasaye, kata matamo miyi mor. Kisomo Jo-Efeso 2:14, to wacho niya, ni Kristo e wuon kwe marwa, nikech oseriwowa jo-Yahudi gi jogo mok jo-Yahudi odoko oganda achiel. Matiende niya, ni Ruoth Nyasaye oseriwowa mondo mi kaka nitiere jogo mane nitiere gi pogruok, oriwowa mondo wabed kumoro achiel, mondo nyinge omi duong'. Kristo nobiro mondo gol pogruok e kindwa. Ka waketo Kristo kaka jata chunywa, to obiro kelo kwe, obiro tayo kwe, obiro kelo kwe e odi, obiro kelo kwe e chunyi, obiro kelo kwe e kit nyithindi, to obiro kelo kwe kumoro amora ma intiere. Wayudo wach moro e chakruok, e buk mar Chakruok 18:1, kowacho niya, ni Ruoth Nyasaye nofwenyore ne Ibrahim but yien milome mag Mamre. Noyudo oyweyo e dho hembe ka chieng' kech. In ma intiere kaeni, bende Ruoth Nyasaye chopo kuomi. In ma intiere kaeni, bende Ruoth Nyasaye chopo e hembi. Jatich Nyasaye, wach mantiere kaeni en wach malit ahinya. Nikech samoro inyalo bedo king'iyo kwe to ok inen kwe.
Tema Saburi 61 wes 4 wacho niya, we adag e hembi kuom ngimana duto, mondo ayud resruok e tipo mar buombeni. Nyathi Nyasaye, kwaruoko Nyasaye e miechwa, to wabro yudo kwe makende. Ni to kweni, ka wayude, kweni okelo hera, kendo ogolo achaya. Kweni kelo ng'uono, kendo ogolo lit. Kweni kelo yie, kendo ogolo luor. Kweni kelo pogruok, kendo oketo ji bedo kanyakla. Penjri ane nyathi Nyasaye mantiere kaka wuono. Kabe iserwako Kristo e hembi. Kata ka ulemo kanyakla kaka joka ng'ato. Kata ka usomo wach Nyasaye kanyakla kaka joka ng'ato. Penjri ane kawuono ni waserwako Ruoth Nyasaye e hembwa. Nyadi mang'eny ute mwadakie beyo. Kendo gimoro amora nitie. King'iyo odi tineno ka in gi ot maber. King'iyo ngimani tineno ka ngimani ber. Jatich Nyasaye, to bende kwe nitiere e odi. Bende ineno ka kwe nitiere e hembi. Hema nyalo bedo maber, to nyalo bedo maber gi oko. Onyalo bedo maber gi oko, ni to ka peg achiel ogol kuome, ni to hema ni nyalo gore piny. Omiyo nyathi Nyasaye, adwa koni kawuono, ni kamane kaka chalo kaka ot mwadake be chalo. Ute mwadake nyalo nenore maber gi oko. Kendo inyalo bedo gi mwandu manenore maber gi oko nyathi Nyasaye. Kendo weche minyalo wach gi oko nenore maber nyathi Nyasaye. Ni to ka Nyasaye onge odno, ni to odno biro gore piny. Omiyo abiro kawuono mondo akoni niya, ni mak Ruoth Nyasaye obed jatendo ingani. Mak Ruoth Nyasaye mondo obed jatichni. Mak Ruoth Nyasaye mondo wuoth kodi. Mondo mi ute ma wadake ni kit Kristo emonenre. Uwacho nang'o? Amen. Nyathi Nyasaye, samoro nyalo bedo malit. King'iyo, tineno ka kwe onge hembi. King'iyo, tineno ka kwe onge odi. Omi nyalo penjori ni en ang'o? En ang'o? Ang'o mamiyo kwe nyalo bedo maonge e hembi? Kwang'iyo Ayubu kwe onge e hembe nikech tuo. Kwang'iyo Ana kwe onge e hembe nikech onge nyathi. In ma intiere kaeni kata miwinjo wachni kawuono ni, en ang'o ming'iyo tineno ka kwe onge e hembi? Dobed ni tuo emoketo makoro onge kwe e hembi? Koso dobed chandruok mar pesa ema onge omiyo ionge kwe e hembi? Koso dobed ni en kech ema omiyo kwe onge e hembi? Koso dobed ni en richo mane minyalo timo momiyo kwe onge e hembi? Tamor gi buk moro madwa paronwa gimomiyo kwe ne onge e hemb jo-Israel. King'iyo buk mar Joshua 7:29 oyudo ka stori mar Akan ne gin jo-Israel kendo ne gidhi e lweny. To Akan oneno gige mabeyo mar pinyno, omiyo okawo motero e hembe, mokunyo mokanogi. Omiyo ka koro jo-Israel dhi e lweny, to ok ginyal loyo lweny nikech richo mopandi. To Ruoth Nyasaye neno, omiyo neno richo mopandi, kendo tang'o ne piny te ni Akan osetimo richo. Omiyo Joshua dhi penjo Nyasaye, to Nyasaye kone ni odhi, kendo yudo ka Akan opando richo. Richo mipando nyalo kelo ni chandruok. Ok okel ni chandruok ne in kendi, to kelo chandruok kata ne piny mangima. Richo mage ma wapande kit ngimawa? Nyathi Nyasaye, en richo mane mipando mamiyo kwe ok nyal bet e kit ngimani? En richo mane ma ipando mamiyo kit Kristo ok nyal nenore e kit ngimani? Omiyo abiro mondo akoni nyathi Nyasaye kawuono ni endi kiwinjo wachni, ni Ruoth Nyasaye madobede jakori mondo mi otelni, mondo richo mipandogi ikaw ibole to Ruoth Nyasaye
ikwa Nyasaye mondo weni richoni, mondo mi ibede achiel kuom jogo mawero haleluya haleluya, ni mae Ruodhwa marito kawuono biro mondo ter wadala. Dwach Nyasaye en ni hembewa opong' kod kwe, mondo wadagi kwe moromo. Omiyo Ruoth Nyasaye duong'o dhod chunyi kawuono, oduong'o dhod hembi kawuono, ni kiyie dibole gigo te, dibole richo misepandogo, ni mondo ibede achiel kuom jogo mabiro chamo pinyruodh mokayo machiegni, pinyruodh polo mokayo machiegni. Omiyo watemuru mondo wabed gi kwe gi ji duto, kendo wabeduru gi kwe mondo kwabet kama e nyim Ruoth Nyasaye, ni to wadagi manyaka chieng'. Erokamano jawinjona, kiwinjo wachno to yie ing'ad wach kawuono mondo ichak wuoth kode, mondo mi wakel kwe e hembewa. Erokamano Nyasachwa, agonu erokamano kuom winjo wachni e odiochieng' ma kawuono. Gi nyinga en Alice Anyango Ondigo, anyaramogi Migori motedo Gwasi e kanisa mar God Bura, to gi Nairobi ka e kanisa mar Mbotela. Omiyo mae namba minyalo yuda godo: 07 27 7 49 47, 0727 744 947. Ruoth Nyasaye mondo obed kodu. Walemo. Nyasachwa man malo, jaduong' man ndalo, iseyie mondo mi wawinj wachni Ruodha. Ruodha, wasewinjo wachni ka wasekalo mabor kodi, kendo wasedhi mabor kodi. Ruodha, nitiere jogo mosewito kwe, to wang'eyo ni Ruodha in e Ruodh geno, kendo in ema inyalo duoko kwe kuma kwe onge. Nitiere jogo mosewito geno Yesu Wuod Nyasaye. Takwayi ni e odiochieng' ma kawuono Yesu Wuod Nyasaye, nikech in ema inyalo duoko geno kuma gweno onge. Akwayi Ruodha ni madiduoke geno ne nyithindgi man gi pek e chunygi, ni madiduoknegi e geno kendo nyadichiel kendo mondo mi gichagi wuoth kodi Yesu Wuod Nyasaye. Parwa, pargi e kumoro amora ma gintiere. Ruodha, bede jatelo, to wan wabed mana ka waluwo bang'i. Hera mari mogundho madoumwa kanyakla, nikech wasaye e nying Ruoth Yesu. Amen. Erokamano ahinya kuom kete chenro mar Injili Ngima, Injili makelo ngima, chakre ne wachak sa 1 nyaka sani. Wantie kanisa mar Embakasi Central SDA Church, kendo adwagone erokamano maduong' jakwath Yobesh Nyagaka kuom miyowa kinde wabi watimane chenro mar Injili Ngima kae. Adwagone erokamano maduong' Sister Alice, erokamano nikech imiyowa sermon mamit ahinya. Teacher Beryl, erokamano nikech imiyowa lulu mag Yesu. Adwagone erokamano maduong' Elder David Odote kod Elder Steve Agwa, erokamano nikech imiyowa nono mar ndiko, mano en lesson mar jumani. Adwagoni erokamano nikech ibe isemiyowa request ma watugo e chenro makawuono ni. Nyaka warom sabato mabiro cha. Happy Sabbath.